Ramogi kamoro moro maintiere, ageno ni odiochieng' mar idhi e yo makare machiegni chenro mar Migago. Wayo kuno weche mathoth kamagi e moko weche mawamiyo pek. Komiti mar od bura dayo dho Nurdin Haji madwaro lemo e tend bad obila mang'weyo maling'ling NIS. Od bura mar kaunti ma Siaya oyawo thuolo ne jopiny mar chwalo pachgi e wi okang' mar thicho oko jalup gavana William Oduol. Watu wameumia, hiyo mambo ya finance bill. Sasa una tax wa mama wako njaa. Kesho na kesho kutwa nani atazaa na njaa? Akwede jiwore ne paro mar loko chik omenda ka jokanyo moko ywago pek mar osuru ma okete chikno. Achiegni nyako Ramogi, inyalo tudori kodwa e namba mar ote machuok ma en 23600. Bende iyudowa kanyo e mbui mar Facebook. Achiel kachiel wantiere YouTube Ramogi TV. Wayudore bende e mbui mar Instagram kachiel kod Twitter. Nyinga Simfrose Okinda. Kawachako ni komiti mar od bura mochung' ne weche arita kod tudruok gi pinje maoko dayo dho gai mar jomin buche Nurdin Haji mar ng'iyo ka bende oromo lemo mane owale mar bedo jatend obila mang'weyo maling'ling mane mong'ere gi dho ngere ni NIS. Chenro mar dayo dho Nurdin Haji timore kinde mang'ur medo wuok ka moko kuom riwruoge makedo ne ratich oganda koni Nurdin ok oromo kod lemo mar bedo jatend NIS. Komitino ma itayo kod jaod bura ma Belgut Nelson Koech emakoro ni kod ting mar yango ka bende Nurdin Haji oromo kod lemono kata oyo. Nyako Ramogi wabro dhi achiel kachiel kama chenro machalo kamano dhi e nyime mar mondo mi wawinji ni to gie sani ang'o madhi nyime. Nyako Ramogi gie kinde ni idayo dho Nurdin Haji ka bende wabro dhi achiel kachiel mar mondo mi wawinji ni to bende ang'o madhi nyime gi kinde ni. Parni Nurdin Haji ne ogwal kata ne owal koda jatend piny William Ruto mar mondo mi obed jatend obila mang'weyo maling'ling kata mana jatend NIS. Wadhi achiel kachiel mar mondo mi wawinji gima dhi nyime chenro no kama bende komiti mar od bura dhi nyime kod chenro mar dayo dho Nurdin Haji mar mondo mi onon ka bende owinjore makare koda bedo etelo machalo kamano. Nyako Ramogi wadhi achiel kachiel. Of the government. What physical and monetary interventions will you adopt to address the issue of cost of living in Kenya? Thank you, Chairman. Those are quite questions. You want? Okay, fine. Yeah, I just wanted to add on the discrepancies in the foreign exchange rates in central bank and the other banks and forex bureaus. There's a general feeling that the current governor kept the shilling stronger than it should to help the government foreign debt and the debt in general within limits. And if that's the case, Bwana nominee, of course that erodes the independence of the central bank. So if appointed, how determined are you to ensure that your monetary policy is not influenced by fiscal policy matters of the government of the day? Thank you. Thank you. Dr. Duke, you may respond. Please, Honorable Makilap and Honorable Paul, please switch off your mics. Thank you very much. And on the issue that was asked by Honorable Munyoro on cryptos, as you're aware, the finance bill, we're doing public participation on it, and one of the issues that keep coming up is that the current guidelines of central bank doesn't allow doesn't allow transactions between cryptocurrencies and the banks. So even when the finance bill proposes a withholding tax, they were asking then, how are we supposed to remit that withholding tax when the guidelines don't allow us to trade between, doesn't allow us to do transaction between us and the banks? Please proceed, Dr. Luke.
A question was asked, I think the first question was on the issue of credit risk affecting the banking system. And indeed, Chair, the level of non-performing loans in relation to gross loans has been increasing, and the latest information I have is that it's now at 14.6%. I think last month it was 14%. I think the explanatory factors are not the criteria of in loan appraisals. Ramogi mano chenro mar dadho Nudin Haji mabede dhi nyime itimo kod komiti mar od bura kabende ng'iyo ka oromo kod kom mabende ne ogwele kod jatend piny mar mondo miyo bi obed kaka jatend NIS. Wabiro chiwo ni lipodno makare e chenro mag weche manyien mabiro kaka ochoponwa. E kindeno bende jaod bura ma kaunti ma Kisii Doris Aburi oriwore gi jotelo mamoko e kwedo wach osuru e paro mar chik mar omenda mar higa 2023. Aburi nowacho ni piny owacho nyaka many yore mag nyago cham e puothe, ahinya to puothe mathoro nindo ma ok opur. Jaod bura nolero ni pek mar nyago chiemo pacho ka ema ni malo moloyo, kendo sirikal onego ket chenro mar mbeko ting' ne jopiny. Kane oloso e romo kod jopiny e alwora ma Kitutu Chache North, Aburi olero ni obiro kwedo paro mar loko chik omenda e od bura. Aburi en jaod bura mar adek bang' seneta machon ma Kisii Richard Onyonka kod Anthony Kibagendi e bago twak mar kwedo tend Kenya Kwanza. Sahi hata sandak kuvaa ni bei ghali, watu wameumia. Hiyo mambo ya finance bill, sasa una tax wa mama wako njaa, kesho na kesho kutwa nani atazaa na njaa? Hakuna hiyo maneno. What we want, tusaidie wa Kenya, tukue na policies ambazo zinasaidia watu wetu. Sasa mama hapo kuagiza, una tax yeye nini? Mama ana maji ya kupea ng'ombe ipate maziwa, surely una tax yeye nini? Watu wanapata mshahara una tax. Ukienda kununua kiberiti unalipa tax. Ukienda kununua unga unalipa tax. Saa hii unga ni pesa ngapi? Unga ni 200 and what? Hiyo sasa ni nini tunafanya? So hiyo finance bill wapeleka huko, tunaenda kujaribu kuangusha, tuende kuona hiyo mambo kama wako na namba za kupitisha. Riwruok mar jopuonj mar Kupet bade mabusia omedo jiwo duondgi e kwedo chenro mar loko chik mar omenda. Jotelo makedo ne ratich jopuonj okwedo paro mar ng'ado atamalo 3 e osaj jotij sirikal ne gedo mag udi ma nengogi oyweyo. Ted Kupet wacho ni chenro ma kamano biro biwo ting' ne jopuonj ka moko kuomgi chulo gope motenore kod gedo mag udi mane gimako giwegi. Gidwaro ni sirikal Kenya Kwanza owit oko chenro mar ng'ado jotije ne gedo mag ute ma nengogi oyweyo. Uwezi kulazimisha mtu ama ng'ombe ambaye haitaki kunywa maji anywe maji. Au walimu, they have taken loans, they are on mortgage, wamejenga manyumba. Let the housing scheme be made voluntary, not compulsory. The employer contributes 2,500, the employee contributes 2,500. In total, that will be 5,000. When you divide 5,000, 3 million by 5,000, it will total to 600 months. 600 months is equivalent to 50 years. The majority of the teachers standing here wengi wao ni 40 years. 40 years ongeza 50 years, watakuwa wamezeeka kabla hawajapata manyumba. Our payslips are in ICU. Tafadhali sikiza maoni ya hao walimu. Ndio wanasema wengine hawana payslip, hatujakataa. Lakini haikuwa kutaka kwetu sisi tukua na payslip hao wakose. Wengine they were lazy. You are encouraging laziness in the country. When I work hard, I deserve to get something and better my life. And someone else is lazy,
Now you want me to pay for the sins of that person? No! Tumekataa mambo ya housing finance kwa sababu mabwana zetu wametujengea manyumba. Tuko na manyumba kwetu na hakuna mtu ameuliza nyumba kutoka kwa serikali. Sisi tumefanya kazi, tumegharamia hiyo nyumba na hatuhitaji nyumba ingine kutoka kwa serikali. Riwruok mar jotich e sekta mar tudruok dwaro ni migawo mar leba onene jotije mag meta mag mbui mar Facebook mondo ochul jotije moko mawuok e piny Kenya. Kane lose boma Kisumu, jagoro maduong' mar riwruogno Benson Okwaro olero ne jotije ma kwan gi romo 150 kale midhiero mar nok mar omenda bang' kambi mar Meta chungo ragi dwe mar 4 higani. Benson Okwaro, jatend riwruogno, ka wuoyo e boma Kisumu, nowacho ni ritruok otamo jotijgo bang' kambi ma Meta keto gigegi mag ndiko dwe mar 4. Od bura maduong' ma piny ka nogolo chik tarik 11 dwe mar 5 kodwaro kambino mondo dhi mbele gi chulo jotijgo osara. Doho mamalo ne ochiwo ng'eto tarik 11 dweni mane chiko kambi mar Meta mondo med chulo jotijego. Have been complaining very seriously in this country when our citizens are suffering in Saudi Arabia. And we have made a lot of noise at Kotu level, even at the union level, even at the level of the government of this country. We have even been able to get a team from here to go and look at the fate of Kenya workers in foreign countries. Why then are we not able to take care of the other foreign workers who are in this country? And we know that they are being mistreated. We have talked to our colleagues in Kotu, and Kotu have also agreed that yes, being a national center for workers in this country, they are going to team up with us so that we find a place for our people in this country. Wadhi e kaunti ma Siaya, ka od bura mar kaunti ma Siaya dhi chako chenro mar kawo pach jodak ma Siaya. Joneno kod jalup gavana ma Siaya William Oduol ewi paro mar golo e oko ya PC kochopo tarik 5 dwe mar 6. Jopiny kod joneno ikwayo mondo chwal paro mekgi e PC mar karan mar od bura mar kauntino ma oko leo ne tarik 5 dwe mar 6 higani. William Oduol bende biro yudo thuolo mar chiwo pache ewi weche adek ma odonjnego. Chris Owino miyo waler. Seche machuok kende bang' puodho paro mar thicho oko jalup gavana margi William Oduol, County Assembly ma Siaya ochiwo lendo mar rwako pach jopiny kod joneno ewi wach makamano. Chenro makamano idhi tayo kod komiti moyiedhi manono adiera ewi seyo ma itudogo jalup gavana William Oduol kaluwore kod chik kare 71. Komitino mar ji 14 orwako paro mar William Oduol, jodak ma Siaya kod joneno ewi paro mar golo Oduol e APC. Kaluwore gi karan mar od bura ma Siaya, ote kod paro motenore kod golo e APC William Oduol onego chwal ne APC mare kata kokalo e mbui mare ma en clerk@siayaassembly.go.ke kapok ochopo chieng' wuok tich tarik 5 dwe mar 6 higani. Kaka yo mar miye ratiro mare, komitino oluongo William Oduol, jodak ma Siaya kod joneno e bura mar winjo pach William Oduol ewi keth ma itudego. Romo makamano dhi timore chieng' tich ariyo tarik 6 dwe mar 6 higani kochakore saa 3 okinyi e kar romo mar County Assembly Chambers. E paro mane ochwal kod MCA ma East Asembo Gordon Ongoro, County Assembly ma Siaya seyo William Oduol kuom tiyo marach kod APC mare, ketho chik mar bidhruok e APC ka achiel gi dhi ataro kod chik. Korka kore, Oduol osebedo ka seyo serikal mar gavana ma Siaya James Orengo kuom nyayo weche mag mibadhi ka achiel gi tiyo marach kod omenda mag jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Gini 18 nyaka 35 dier mondo ute fwambo meny weche gi yore mag loso omenda. Maen kalore kod nonro manotim gi kambi mar Infotrack ewi kaka rowere tiyo gi weche manyien. Lipodno oyango ni Citizen TV ema pod okawo namba kaka TV ma ji ohero e kind rowere, ka Inoro TV kod Ramogi TV ema rowere ohero moloyo e kind tesende malendo kod dho oganda ma pachoka. Tim kod kambi mar Infotrack ne rowere ewi kaka giyudo weche manyien, nyiso ni thoth rowere pod ohero neno weche manyien e TV kiluwe kod mbui kaeto nyaka londo e kind yore mamoko.
To ginang'o mayoero were weche manyien ma tesende mag TV menyo e pachoka. Atamalo 52 mar rowere neno weche manyien mondo konygi ng'eyo gigo madhi nyime e alworagi. Atamalo 46 mar ojende neno weche manyien mondo gimed rieko. Ka atamalo 39 wacho ni weche manyien konyogi e goyo okenge manyime e ngima. Nono bedo yango ni atamalo 28 mar rowere neno weche manyien mondo konygi e ritruok. Thoth rowere dwaro mondo ute fwambo ket chenro mapuonjogi yore mag yuto, kungo kod keto mwandu e kind mamoko. E kindeno Citizen TV ema pod wiko e kind rowere kod atamalo 72 kiluwe kod NTV e atamalo 36. TV malendo gi dho Kikuyu Inoro TV kod mar dholuo Ramogi TV e bwo kambi mar All Media Services emoherie moloyo kod rowere mane ogwel pachgi e nonroni. E nonroni kambi mar Infotrack nonywako pach rowere mantiere kind higni 18 nyaka 35 e alwora mar Afrika ma Ugwe. Ramogi gi kanyo wadwani mondo wakaw yweyo wa mokwongo e chenro mar Migago. Kikidhi mabor pod waduogo gi weche mathoth. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dano moro kabisa fan page mar Ramogi TV dano ng'eny kae kabisa. Kidogo thum ma serious ikite ngoma owake. Kete manaka kod Papa Vic ngoma wake wuok tich nyaka tich abich sapar odhiambo nyaka sapar gariyo. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore. Foramen oval onego beni loro. Pinj laktar kelo ng'eyo matut. Gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Kaponi gimoro amora botimre ne bani to karana singra gi nying nyathina in bende ok bibedo mangima. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo nyako Ramogi jopuro chele alwora makano ocholo ng'ure wi omenda mawuok e piny owacho mamalo mar jolo chenro mag pur kakoro gimieno chenrono kod chin mibadhi. Millicent Adhiambo dwa mathoth ka bende watudore kode achiel kachiel e kauntino ma Kisumu mar mondo mi olernwa
wachne kod kukune. Wach tudore kod reporter marwa Millicent Adhiambo ka entiere e county ma Kisumu kendo mar mondo mi olernwa. Millicent, machiegni kendo ageno ni Kisumu dhi e yo makare. Inyalo mana lerona ni to gin midhiero mage mabede koro jopur gi yuago e wi chenro machalo kamano. Erokamano Nyasimfros, achiel kachiel kwawuok Kabonyo Kanyagwal kuma chenro ma kamaendi dhi e nyime ka jopuro chele mawuok West Kano Irrigation Scheme ochopo kod ywak gi e nyim kamiti ma ochung'ne winjo ywak jopiny kotenore kod midhiero mopogore opogore ka otele kod jalup jakom mar kamiti no mong'ere kaka Public Petition Committee mano Janet Sitienei. An kandi gi jopur mondo gilerwa ni to kopogore kod omenda madirom milion 86 giwacho ni nogol higa 2009 mondo mi okony jopur e bero yoregi mag puro ochele. Mamoko mage gin ywak kata midhiero mage magisebedo ka gikadhoe, to ang'o ma gidwaro maduong' kotenore kod chwalo ywak e nyim od bura niendi. Ka kamano gi thuolo niendi ateri achiel kachiel ir jopur mondo mi gilernwa ni to ang'o gini magikadhe to gichopo ka giywak mane. Machiegni abo chako kodi miya nyingi kasti nyisa ni to kawuono uchopo kaneno ka un gi welo, un gi ywak mopogore opogore, to nitiere bende andika mananeno ka jakom no somo ne wendo mabendo chopo ka endi mabende tayo chenro makama. Inyalo wacho ang'o kotenore kod revolving fund mar 86 million mowacho ni nowinjo chopni to kata kamano nyaka sani are higa 2009 pok unene. King'iyo kamera chadi nyingi wawa makni. Nyinga en Selina Kongwaga, an japur namba 50 e West Kano Irrigation Scheme. E chandruok ma wantiere godo manwanene revolving fund, revolving ne en gimobiro mane konyo jopur e kinde no mokalo, kendo ne gimiyowa pesa mane iwacho no mane gimiyowa godo, kendo ne gichulonwa pi kod pur kod kodhi kaachiel kod fertilizer. To kanogi kamano gimiyowa kamano motieko gimoro higa mokwongo. Kochopo higa mar ariyo ne wasologa kaka an chaledi mar C2 Fida 1. Nachoko pesa ma oromo siling 462. Naduoko kaka nidwaro mondo mi oduoke mondo mi odhi okony jomoko kendo. Kochopo kare pesani ne okonyo jogi, nikech kakoro ne wadok mondo mi wawach ni to dak purngwa mondo olnwa pi. Notamore nono jowadwa manyaka sani mana wuon jopur nodwa nega, kendo naringo matek madhi atero report ira area chief mara, kendo nakalo kanyo machopo nyaka ombudsman mondo mi ayud konyruok, nikech ne gin weche mochopo matek. Ok oneno kakoro kony no ber, nyaka ne giwe ok wasekonyore. Jopur mang'eny ok osebet e puothegi, gisebet ka gin e mier kendo gilis mana puothegi nikech ok ginyal yudo teko ma digipurgo, nikech pesa cha ne giduoko to kochako migi. Koro gie thuolo ni wi pesa no beno uwacho ni kwayo mane maunge wi pesa no, nikech sama na winjo kuwacho kanyo ni chal ka gima mibadhi moko miene, to kata kamano kaka in chale di machoko pesa. Inyalo wacho ang'o? Anyalo wacho ni kata kano bedo ni kamano no, to giyie gimiwa yo ma nyalo kelonwa konyruok mondo mi jopur odoge e puothegi, nikech aneno ka koro sani mond liete kaachiel kod chwe liete nyithindo budho maka onge basari moko mathindo thindo manyicha wodrep jomiyowagi, to nyithindo kungo umgi bedo mana dala ok nyal dhi skul. Erokamano. Machiegni bende awinjo ka nitiere wach pesa moro mar milion 330 nogole higa 2020 ndalo mane jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne pod nitiere. Ang'o minya wacho e wi pesa niendi, to nikech ne en pesa manogol ni unyalo konyorugo e rundo ochele kata kodhi munyalo pidho mondo mi umed bero pur mar ochele alwora? En adiera ni pesa nokelnwa ka, kendo pesa ne president nogole kaka sewacho no, kendo nokete nodhi oyienge pong' kamano onego bedni watere mchendwa tichulowa, ichulowa, igolo pesa tichulowa. Bas pesa ni kano oyienge kanyo to ne wayiero ng'ato kaka jopur manodhi ochung'nwa e pong' kanyo, iluongi ni director. Ene mano onego bedni otiyo gi pesa ni. Ng'ani ne ok otiyo gi pesa ni karundogo ochendwa mane wapuro. Yali ne miyo johala manowinjorego miluongo ni bias. Kano osemiyo bias, nitie kaka ne gichiemo kod bias go e pesa ni.
ko osemiyo bias mowinjore go to dhi kawo go chele oko ma ok mag jopur gi. Koro wanga ikawo chendwa koro itiela tiela gi johala mamoko, chele moko lal e stoka, onge kaka wayud chiro, to pesa manonego bed ni rundo chendwa gi to noketi e pong'e mila kacha mondo mi obi orundwa go chele. Mae kaka pesa nobet nyaka sani, pod wathagore nyaka sani, pesa no ok wang'e kama nitie. Pero kamano nyama chiegni bende kopogore gi dhi kocha kopogore gi wach mar ochele ni usebedo kod midhiero mopogore opogore kaka midhiero mar winy ma bende ne oketho chele puothe, kopogore gi mano bende wan gi midhiero mar oula, kopogore gi mano bende yore ok richo ma utimo godo wach transportation gi dho ngere, inyalo wachang'o? Abo chako kodi madhe kasto tiek na wach. Gi nyinge ga giluonga ni Monica Chieng' Ondiek. An japur namba 460. An japur namba 463 e block H. Wan gi midhierni mang'eny ok gitin. Wan gi midhierni mag nderni. Nderni ikelo pesa ni mondo losnwa go nderni, to nderni ok nyal lose kinde mwapuro ochende walewe i puothe ka ok wanyal golo oko mondo mi ochopie stoka. Wan gi chandruok tingni nomiwa. Tingni go ok omiwa konyruok. Tingni go joma noyier society, cooperative. Joma noyier cooperative noyierore. Ne ginyalo tiyo gi tingni go kaka gidwaro. Ongo dichieng' manoluonge jopur kata dichieng' achiel moket piny mowach ni kama ma tingni go notiyo kamano mopodho kendo gichung' kata sama wuoye ni gichung' kata kama wuoye ni aparo ni neno gi ka gichung'. Wan gi chandruok mar pi, ohula machandowa. Kinde ka kinde, higa ka higa ohula chandowa. To wan e bwo Kisumu County. Kendo wan gi jotelo. Onge sama sirkal biro irwa. Sirkal biro ka weche makoro kaka machalo sani koro biro kamanie kinyalo neno ka gintie kodwa machiegni. To sama wan gi chandruok mar ohula, ok wan e sirkal kani kodwa machiegni. Midhiero maduong' mahinyowa ahinya. Wan mondwa ok makich manyuol. Nikech winy nyuol moloyo mondwa. Nyithindwa machuo riembo winyo ma koa e winyo to ol maonge samo nyalo bedo gi dhako mondo mi dhako makich mondo nyuol. To kwa wacho mano to gavana nyisowa ni wan mwakinyo winyo. Ere yo minyal konywa go nikech winyo tamowa. Watiyo gi pesa mang'eny, ng'ato nyalo tiyo eka auchiel kitiyo en pesa maduong'. To eka auchiel ni ringi weyo miduog nono maonge gimitiyo go. Nyithindwa ok nyal dhi skul nikech chandruok ma wan go. Gavana wachonwa ni wakinyo rao tiekonwa mchele kwa pidho. Rao kwa nyal keyo ipidho chele to rao chamo chele te puodho. To kiwacho to gavana nyisi ni une mukinyo rao. Ere yo ma wan ge Kisumu County ka ok wanyal neno konyruok mar ka. Koro dwa nang'o? Wadwa ni sirkal mondo konywa. Ka ok ginyal konyowa e seche mwawuoyo ni to wabiro ting'o boke nyaka e od gavana kendo biro neno wa mondo ng'e ni kara Kisumu nitie kamoro ka. Wan jo nyando West Kano ok ging'eyo wa. Wan jo West Kano ok ging'eyo wa. Erokamano. Samarais. Yes, an gi nyinga iluongo ni Jojo Dhiambanyol. An japur namba 572 e block C1. Sida mwan tiere go mana kaka minwa no sida mag winy machandowa kinde ka kinde. To waseko Kisumu County mondo konywa gisebedo ka giwuondo seche duto ni idhigo ya winy kendo idhi neg winy to onge thuolo ma gisekawo mondo mi ginegnwa winy. Koro wasebedo ka wan kod lweny kod winy saidi. Koro wakwayo ni ka sirikand Kisumu negonwa winy otamo, wakwayo national government mondo come in mondo konywa e yore mag nego winy. Mano kwana mokwongo weche mag winy nikech sirikand Kisumu County wach mar nego winy osetamogi, omiyo wasebedo kod lweny kod winy mayowa michele, mayowa chiemo ka chiemo osechiek. Koro wakwa national government mondo come in mondo konya yore mag winy. Then mar ariyo wan kod weche mag ndara. Oula biro koni koda kocha kendo kethonwa ndara, to sirkal rito mana ni ka oula osenegowa kata wiro oseywerowa eka sirkal biro kelo ni michele gorogoro achiel kod oganda nus gorogoro ma ok nyal konyowa. To koro ne wakwa ni ka sirkal national government nyalo yie to gibi mondo ging'i kaka ginyalo konyowa yore mag geng'o weche mag pi, gigonwa daik mondo wach mar pi orum chuth ma ok chak chandwa kendo ng'ato biro ni kod oganda mathin mok nyal konyi, ok nyal konyo kata mana nyithindo mondo cham. Ni mane report ma gikelnwa ka koro osebedo kod chandruok mar pi. Erokamano. Kowatieko adwa no Samarais. Kawuono awinjo midhiero duto ma jogo osekelo. Koro wadwa ni itiek ni to un kae gi jotelo moro kowuok e piny owacho mamalo. Ang'o gini mudwa ni gitimnu kotenore kod midhiero go ma joweteni oseyalo? Wan kae kuom nyinga iluonga ni Victor Dhiambo Dago. An japur ma West Kano Irrigation Scheme plot number 200. Wach manyalo wacho kuom jotelo molemo wa kawuono, wadwaro konyruok maduong'ie moloyo
mondo mi sirikal okonyo kaka jopur ma West Irrigation Scheme, nikech jopur osebedo gi ywak mang'eny kuom gik moko duto matimoregi. Jopur osebedo gi ywak mang'eny kuom gik moko matimore e skimbwa ka, to wasebedo kochopo kuom sirikal mondo sirikal okonywa mondo giwa odhi mayom to gidwa konyowa. Kendo jopur nigi kendo giwacho ni wang'ni ma ka sirikal ok okonyogi to gibiro wuok one by one kuom jotelo mosebedo ka chamo mwandugi kendo gibiro tiekore go gin kiwegi kaka gin ema ging'eye. Wach revolving fund nomiwa 68 million mokwongo mane minister marwa by that time ne minister mar agriculture William Samoei Ruto nomiwa 68 million ka mokwongo kendo chako duogo medwa 18 million mondo mi ne kony jopur ma West Irrigation Scheme. Pesa ni ne donjo wach revolving fund nikech by then ne waonge gi cooperative, active cooperative. Pesa te mag sirikal onego bed ni donjo cooperative to ne waonge gi cooperative ma active. Emomiyo nokwa jopiny mondo giyier jomoko manyalo ng'iyo negi wach pesa ni mondo pesa no odhi okonygi. Ne wayiero yawuotwa kendo nyithindwa mondo okonywa e wach pesa wa mane wantiego 68 million gi 21 million. Nikech cooperative ma wan go gweng'wa ka en cooperative ma active ka onge gimoro en active ka gimoro nitie ma sirikal kelo. Ka sirikal onge gimokelo to en inactive ok oti. Koro miyo wayiero nyithindwa mondo mi nokonywa e wach gini mondo mi wabed gi pesa wa mwatiyogo to waduogo to kendo watiyogo next time. Ka watiyo gi pesa ni nitie joma noyudo pesa season mokwongo, season mar ariyo ka giduoko nyaka margi nitie nyaka joma ne ok oyudo pesa no atol. Koro wakwayo sirikal mondo ka giyie to gikonywa. To gi wach pump, ne wan gi pump manokelwa ka gi jolony manokwongo gero skimbni, manopimo skimbni gi pump monego bedgo nogo pi koduoko nam. Pump ni nokawe outlet to kelwa moko mathindo thindo machalo generator mok konywa. Wan gi problem kendo nitie puothewa manindo mok wati nikech pump marwa rach. Koro kotenore gi midhiero gi, ang'o mudwaro maduong'? Ler ewi kaka pesa gi notiyo koso konyruok mosiko? Wadwaro ler ewi kaka pesa gi notiyo to kendo jok mane ka dipo ni nitiere ng'at moro moyud gi ketho moro mar kawo pesa mar japiny mondo mi ochul pesa no mondo jopiny oyud yot. Mana kamano Simfros, kamoro amora ma intie gi thuolo ni isewinjo moko kuom ywak kotenore kod wach omenda madirom $80 kod 6. Nitie moro bende kanyo maromo $330 ma bende ne ogol ne jopur mondo mi giti godo ginyal bero go yore gi mag puro chele alura ni mar West Irrigation Scheme. Kata kamano lero onge malong'o. Jotelo bende sama gin gi midhiero mopogore opogore kaka mago mag oula, midhiero mag winy kod mago mag ndergi, jotelo ok chop irgi mapiyo mar konyogi. Koro kwayo gi maduong' gidwa ni wuoth mochopo kaka wuono kata limbe molingi kod kamiti moae od bura mamalo onyal kelo negi konyruok mochwere to ponono manok otimore giyango ni gibiro bago ng'anyo mamuol mondo mi giyud ratiro margi giber yore pur mar ochele alwora ni kaka nobedo e ndalo machien. Koro kionge penjo moro amora taduoko ni e studio dhi nyime kod medo kelo weche mabedo tucho e mesa mar keweche. Simfrosan kuomi. Erokamano Nyamilicent, ang'eyo ni ikolono matut kendo ibiro miwa lipot makare e wi ywak mar jopur mar ochele. Erokamano kuom report machalo kamano. Ramogi mano nyawadwa Millicent e kaunti ma Kisumo ka bende olero moko kuom ywak ma jopur mag ochele koro sane nigo ka giwacho ni chin mibadhi opong'o chenro mar purno ka nitiere omenda moko ma giwacho nyalo bedo ni koro ne olal e yo ma ok ni kare. Ka wadhi nyime ni Jokristo ma kanisa ma Kopere mawuok kuonde mopogore opogore piny ka ochako wuoth mar tielo kochimo gwenge ma Namugongo e piny libamba ma Uganda. Wuoth makamano en mar dhialo kendo timo misa mar rapar ne jokanisa Kopere 22 mane onegi e bwo tend Kabaka Mwanga higa mar 1885. Kaluwore gi jatend jowuoth go mawuok Kitale Justus Oyugi, wuoth mar yieno oriwo Jokristo mawuok kuonde mopogore e piny ka machalo kaka Kisii, Nyahururu, Kakamega, Kisumu, Kericho kod Nairobi ka gin gi hilo mar chopo e gwenge ma Namugongo riwore gi Jokristo ma piny Uganda e misa mogen ni biro timore tarehe 3 dwe mabiro. Tunatarajia kukutana wote pamoja katika sehemu ambayo inaitwa Mabira Forest, ambapo pale tunakusanyika wote kumwombea ndugu wetu Kibe ambaye aliuawa mahali pale. Kwa hivyo ukifika pale Mabira utaona Kenya yote. Tumejiunga na wenzetu ili kwa usafiri katika safari hii ya imani kuwahimiza watu wengi wapate kutambua Kristu kwa sababu ya imani hii, waweze kutambua wale mashahidi wa kule Uganda kwa ajili walitufia kwa imani yetu na kwa ajili ya msimamo wa Kristu ndiposa wakapata kuuawa. Na katika safari hii tunapotembea changamoto barabarani, unapata wakati mwingine watu miguu zinavura, miguu zinatoboka, lakini hawakati tamaa. Rumbi mar lit gi kuyo kwa gweng' ma pap ndege kar chung'od bura ma Homa Bay Town bang' nyathi ma ja grade 1
mawachore ne okawo ngimane oko e yor derruok. En tho ma pod okawo jogweng' gi wuora gima dine mi nyathi ma jahigni 7 no bed kod paro mar dere e yo moro magalagala. Tony Ouma, japuonjre skul primar ma pap ndege ne otere ka otiyo gi usi kata nodere ka otiyo gi usi mar luok e yien moro manie dalagi odhiambo manyoro. Nyaka sani pok ong'ere malong'o gima dine mi nyathi ma kidoro no bed gi paro mar kawo oko ngimane e yo maket gi mano. Kuran kano gik saa 11 to igona simu mokwongo orna message ni abiyane dala to kwapenjo gimomiyo abi dala to kolerna maber then agocho ni principal machiegni gi dala na skul chiegni dala na to penjo tang'o matime dala na ma winjo ka ok dwa ng'isa gima dhi mbele to principal ong'isa ni winjo ywak moro dala na. Kuran kaka gine takawo ka gari tabiro kabiro tayudo ka nyathi odere e tie yien. Koro gima dine kel wach derruok ma nyathino pod ok wanyal ng'eyo nikech sama odere no onge chwanyruok moro mane nitie kuom nyathino. Seche moko nyithindwa nigi weche mang'eny. Sani ayudo information ni nyathi moro ma jahiga 7 okawo ngimane gi usi mar luok. To gima akwayo jonyuol ni gibed bedo machiegni gi nyithindo. Samoro bedo mabor gi nyathi nigi weya jach monego bed ni oshare kodi. To nikech in mabor kaka wach gini onge. I encourage mana jonyuol gibed machiegni gi nyithindo kendo gitem gi provide gik ma nyithindo dwaro. Kendo gitem mondo gi control samoro gik ma nyithindo watch, samoro gik ma nyithindo watch kata simu kata TV onego bed ni gi control ging'iyo to nyithindo watch gik machalo nade. Obila ma Bungoma timo apedha ne jadolo Geoffrey Wanyama mong'ere kaka Yohana Watano mar kanisa mar Church for All Nations mantie Nandolia e gwenge ma Kandui. Wanyama idwa ni ochopie apisi mar komanda mar obila tarik 2 dwe manyien mondo duok penjo ewi kaka osebedo kotayo puonj e kanisa ne. Kaluwore gi komanda mar obila Francis Koolo, jodak ne dwa ni obila otim nonro matut ne jadolo no kagiwacho ni otiyo gi yore makoch e golo puonj ma ok ni kare. Bende ogolo chike 12 mopogore kod chike 10 mane oseketi gi Musa e muma maler ma Jokristo luwo. Jadolo no bende wachore ni nigi mon 42 kod nyithindo 289 kuhusu kanisa yake na mwenyewe hajampata bado. Ndio tumewaambia wakirudi wataongea na yeye kwa urefu. Komanda amesema akikuja aende kwa ofisi yake waongee na yeye ile maswali yenye walikuwa wamekuja kumuuliza. Ili makanisa ziweze kujisajili ende ifuate utaratibu ya kawaida ili kusiwe na hii mambo ya watu kutokuwa na madini ambaye hatujatambua. Na najua kwamba sijui muliandikisha hii kanisa hii hawakuleta. Tulikuwa nataka hii iwekwe pia kwa ile zimewekwa yote ya area hii iwekwe katika makaratasi yetu ili tujue kanisa zetu ambaye ziko hapa ni hii na hii na hii. Wadhi nyaka kaunti Manyamira ka koro kar kano ringre od thieth mar Ufa Manyamira olor kuom ndalo kiloso kuonde mokethore. Loro mar mocharino luwo ywak jopiny ewi chal marach mar kano ringre no. Jatend migawo mar thieth e kaunti Manyamira Laktar Ombati Mokwa olero ni ringre te manyocha nie osuptal ma Nyaira referral kod mamoko madipoko okel kanyo ibiro kane mochari mar od thieth ma Kinara nyaka tiek od thiedhno. Next week they will come and advise on what is supposed to be done. Then kubomolewa kutaanza and the mortuary renovation will officially start. From this week, Monday, bodies hazijakuwa zikiwekwa huko kwa mortuary yetu ya Nyamira Hospital. Instead, we signed an agreement between us and Vuomboga. We call it Kinara Hospital, where we are now taking the bodies for preservation.
Ramogi pod wadhi nyime koda miyo weche manyien mana ka gichoponwa e kindegi. Jokanyo e sekta mar somo dwaro mondo piny owacho oketie tim chenro mar somo e yor lony manyasani, mano digital literacy program. Mane ochaki kinde tend jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Ne giwuoyo kinde yawo kar kano od somo buge mbui mar skul primar Makanga e sub county Marungu. Jojuma nigi lipodno. Piny owacho e bwo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne ochako chenro mar chiwo laptop ne jopuonjre e skunde mag primar mar jiwo somo e yor lony manyasani. Kata kamano, chenro ni mar somo ok osedhi makare e skunde mathoth e kaunti ma Migori kaluwore kod jopuonj kaachiel kod jonyuol. Onego bed nyathi somo, ok onyal somo nikech gino onge. Koro program to is okay, but gik minyalo timego ema bedo ma wich bar matin. Program ne sirkal oketo was good kaka skulo ka nodhi maber. To nikech koro somo mobiro mar CBC materials mae KCD pok nokete i gigo. Mae osechuno moko kuom sikunde ka otenre roge mamoko mok mago mag piny owacho manyore mamoko mar siro chenro mar somo ka itiyo kod lony manyasani. Sikund primar mar Kanga e sub-county Marungu ne oyawa yanga kar kano kaachiel kod somo buge e mbui ma ong'ere kaka digital library madhi jiwo yore mag somo e skundno. Machalo kaka JSS, so many things idwano be downloaded, aye bedo projected, koro ka wan gi internet, odhi konyowa great deal. David Osiany has managed to donate to the school. Computer gibiro konyo wa mang'eny nyaka wan ma wan oko wabiro kamondo wasom. Wakelo computers e skundni nikech wadwani mondo nyithiwa otiegre e yore manyasani. Tinende ka idhi skul tikia tiyo gi computer tichalo ng'ama otimo nono. Jalup jatend migawo machon David Osiany ne otelo e nyasi mar yawo yanga kar somoni. Ma en konyruok n'oganda, ok en mar skul kende. Wakele mondo jomoa e alwora mar skul bendo yud thuolo mar puonjore computer gibed gi skills. It's about bringing computer technology to the curriculum at schools, in primary schools, and helping young people from the very early years to feel that computer technology and computing is something as normal as writing and drawing would be. Jokanye sekta mar somo e sub-county Marungu wach ni skunde osebedo kod pek e keto tim somo e lony manyasani manochaki kod piny owacho higni molo 5 mokalo. Girure gichako digital literacy skill ni obed gima nitiere mondo konyo ogendini mathoth. Ginyalo keto system ma materials ma KCD mipuonjogo CBC orwakie mana sirkal oketo ka. It will be good, but the challenge and pesa ma gigo bedo go downloaded and pesa ma ing'eyogo material no tim gigo will be costly. Because the government not even man we shall appreciate. Dwaro ma jokanye sekta mar somo en ni mondo piny owacho oketie tim chenro no mar somo no ma itiyo kod lony manyasani manochak kod piny owacho higni mathoth mokalo. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Maromo pinje abiriyo mawuok e Afrika obago romo e boma Nairobi matwak ewi kaka ginyalo kedo kod tho ma omondogi kata mago momondo mag mine kod nyithindo matinde e pinje Afrika. Romo ni madhi kao ndalo ariyo oketo mise mare e omenda ma pinje mag Afrika osebedo ka chwalo ne migawo mar thieth ahinya to e kinde ni ma pinje mathoth kedo kod lokruok mar kor lwasi mar rocho ngima joma mine, nyithindo kod rowere manyiri matindo. That we very much appreciate the time you have taken off. The Director General, the Head of Department of Family Health, Minister of... We are seeing increasing effects of climate change, which are complicating the effects to enable countries in Kenya and in the region to meet their universal health coverage, because climate change effects are impacting the ability of countries in the region and also in Africa to be able to meet their health needs. So we're having this meeting because, yes, there is progress, but countries need to do more.
We need to do more in terms of putting in the money especially. And I'm moving away from talking about policies because we have put in place very good policies. Kenya especially, we are known for having in place very good policies. You look at adolescent sexual and reproductive health policy, we have a policy in place, but are we implementing it? Yeah, we are not providing the services. Much of the reason you're not providing the services is because you're not putting in the money. Kuom thuolo malach jodak mawuok e gwenge mag Kerio Valley osebedo kod luoro kaluwore gi gwandruok kod chich mosebedo e kind dhoudi adek moting'o Tugen, Marakwet kod Pokot kotenore kod monj mag jomaundu ma bende osemiyo jomoko dar e miechgi. Jadolo Edward Gaira kowuok e apisi mar minod jatend piny Rachel Ruto mane ochopo e romo mar kelo kwe kind dhoudi adek go wacho ni mondo kwe mosiko bedie e Kerio Valley nyaka jotend siasa oyie mar tiyo kanyakla mar mondo mi ginyakwe. Gikoni monj ahinya to kuo jamni matimore gwengego oseduoko gwengego chien e yore mag dongruok. Majani yetu kutoka wametoka Nairobi wakiongozwa na kuonekana asubuhi. Mimi naona kama Mungu ametukumbuka katika jamii yetu Aror. Tulitoka Aror hapa ndio tukaama ng'ambo ile. Sisi ni watu moja. Watoto wetu vile nilifika nimepata watoto wetu karibu 10 hapa kutoka ng'ambo ile wamewaleka huku. Mbona tunasosana jameni? Hata hii maneno ya wizi ya ng'ombe na nini ni kwa sababu hatujaweza kupeleka masomo ifike kwa kila mtu. Siku ile tutafikisha kila mtu masomo, mambo hayo kila mtu atakuwa anabeba kalamu, hakuna mtu ya kubeba bunduki. Juzi tulikutana na hao vijana kwa Cheptebo, tukaongea na hao vijana wamesema maneno ya pita imeisha. For us, we eradicate cat rustling using technology. That is, we combat, we prevent and eradicate cat rustling using technology. Teknolojia yetu kwanza tunaanza na public participation. So leo mumeona through exclamation community wamekubali ya kwamba tuwajenge barabara. Tayari tumechimba 3 kilometers kutoka River Kerio. Hii inaunganisha Marakwet, Tugen na Pokot. Inapitia katikati ya ardhi yao. Mpaka yao na Pokot na Tugen na Marakwet ili wasalamiane. Barabara ya usalama. Kawadhi nyime ni jokanyo e sekta mar ohala kod kembe pachoka dwaro mondo ochuog riwruok johala kod weg kembe pinje Afrika ma ugwe kaka yor tieko midhiero ma johala kale e kind pinje mag jokanyo. Magi wacho kinde ma johala mawuok e piny Kenya ywak ni giyudo ohinga mathoth e kinde ma gidwa timo ohala kod pinje malibamba. Jakom komiti mochung'ne keto mwandu e od bura mar pinje Afrika ma ugwe Suleiman Shabal dwaro mondo keto kenge kod jotend weche ohala e pachoka mar duoko piny pek mar timo ohala e kind pinje Afrika ma ugwe. Na mimi kama chairman wa Communication, Trade and Investment Committee ya IALA, matumaini yangu na ambition yangu ni kuhakikisha kwa hizi Chamber of Commerce za nchi zote 7 wanaungana pamoja, wanashirikiana pamoja, wanabadilishana mawazo. Na mimi naamini kwa East Africa tukianza kufanya kazi pamoja, tukianza kufanya biashara pamoja, watu wetu watanufaika, biashara zitazidi, makazi yatazidi, utajiri utazidi na uhusiano bora utazidi. Tuko na memorandum of understanding between Council of Governors na Kenya National Chamber, lakini kuna chapters zingine ambazo ukifika pale counties they don't recognize the Kenya National Chamber of Commerce, hawafanyi kazi pamoja, hawahusishwi katika zile policy ambazo zinatengenezwa na serikali za counties, na tukipenda, and that is why we are suggesting that we should have a structured, a formal and a long-term way of engaging the county government and both the national government. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok.
ka ioro omenda neni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Odiochieng' maraboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Chulo kuoro. Anadwaro mondo timni malit, mana kaka ni timna malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Ayadhi pando nyathi mara rachani kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono. Masiro jot. Mama, samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo initimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola iloso ga mana ka ute uhero rum, to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki, wuok tich nyaka tich abich, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kwa Ramogi e pau tuke, jatugo mang'ula e tuke mag ABCD Novak Djokovic nyochako tuke mag French Open gi loch bang' loyo Alexander Kojasev